mar Golden Voice. Ageno ni Nyasaye orito na uduto te e yono makare. Kendo sikuku nodhi kodu maber. Wan be waduogo kendo juma ni wadhi loso kuom doho. Wayudo ni ndalo machon ji mathoth ne nie doho. Kendo kaluwore kod gima ne wawinjo, doho ne ber. To bende mae ni ne en adier. Odiochieng' ma kawuono antiere kae ni kod jaduong' Thomas Akong' mabiro miyo waler e wach mar doho ni. Machiegni ahinya jaduong', fulri ne jowinjo wa manyien kae to ikonwa ni doho en ang'o? An Thomas Akong'. Doho en bedo gi mon makadho ariyo kadhi mbele kata nyaka par. Mane doho. Erokamano ahinya jaduong', ero lerno ane ni ang'o mane miyo ng'ato donjo e doho? Doho ni mole chon kikendo dhako mokwongo to samoro nokonyuol. Koro ma miyo kel machielo manyalo nyuol. Kae to kwawe mano. Doho ni mole gi gik mang'eny. Ng'ama ne mole doho mosekadho dhako achiel ariyo, no mole doho ni en gi mwandu, ng'ama chunye ler, dala ni nyarwake welo. Kadok chien kamiwacho ni dhako ni medo kane dipo ni dhako mokwongo ne ok nyuolno. Penjo na enia, dhako ni nyaka ne obed wat dhako mokwongo koso jaduong' ne dok mane dwar manyien. Dhako maduong' ni nyalo kelo nyaro wadgi kata nyamin gi moro makoro chung' kare. To sana ne tek. To koro ber kanyo ero ni nyombo mar ariyo ne en jaduong' ne neno kendi wuon pek medalane. To kupo ni doho maber mane jogo ne bede doho no nyuomo dhako mar ariyo kaluwore gi mwandu ma en go gi lo ma en godo. Mar adek bichako biro kaluwore gi mwandu gi lo ma en godo. Jaduong', lerno ane ni to ber mage mane nie doho? Dala doho ne chiemo nitie. Nikech jaduong' mane bedo gi doho kano chopo gi wendo moro mwago oko kata molime to go dhok mina nyango mano dhako maduong' mina nyango bimos wendo kodok to koni kel gimoro. Mina chieng' bimos wendo kodok to kel gimoro. Mina weno kel gimoro kodok to kel gimoro. Koro dala doho ne dala mantie chiemo maka wendo ni kopono obedo kodeka to chiemo dhi biro mang'eny e mesa ma dala doho. Mai mane ber kod dala doho. Bende ne nitiere higa mane chopo ma ng'ato ne nyalo time doho koso ne ji meta fua? Doho nok nyal mol gi higa be ka kinde machon to nok nyal yieni ni idhi ketho pacho. Doho ni molo ka koro iki oseniang' matin ma koro isegurori dhako maduong' ni kara gi nyithindo 3 kata gi nyithindo 4 ko ichaki medo moro. Ko emane omiyo ni doho nok medi gi ng'ama tin ni dwaro ng'ama okoma ma iki oromo gi medo doho. Pek mage mane bedo e doho? Pek ma bedo e doho en ka koro doho okirieyo. Mae kama pek bedi. Ka koro idok inindo konchiel isekeno niyo in gi doho tidok inindo konchiel. Koro ma pek ne bedo e doho. Idhi kao nyithindo ma ot machielo ijwang'o. Idhi kao luop dhako machielo ijwang'o kipur. Idhi kao mwandu ma dhako machielo kama dhako machielo onge gi mwandu moko mon moko ne manyo kendgi ichak idok kanyo koro ma ne ketho doho. Jaduong', bende nitiere pogruok mora mora e kind doho machon kod doho masani? Doho machon gi doho masani en pogruok malach bana ka polo gi piny. Kech doho machon ka jaduong' ne osebedo jadoho to nobedo jaduong' ma kawuothe kor gweng' to noluore ma wuon ng'anero kadhero moseuru. En dala ne ninwang' ka nyithindo ot ka ot ne nitie nyithindo madhi 4 dhi 5 dhi 6 kadhi mbele kanyo ero. Mae kaka doho machon ne chalo. Ne nitie luor dhako matin oluor dhako mar ariyo buluo dhako maduong'. Mae kaka doho machon ne chalo no ber mopogore gi masani. Koro doho masani inwang'o ni koro dhako maduong' okwa dhako matin kata mach. Nyathi dhako matin ok dhi kata dhako maduong'. Koro gi ji ne dala ka jaduong' bedo ng'wela gigo neno to konyari e doho. Emomiyo doho masani opogore gi machon. Machon cha ne nitie luor, masani onge luor nikech nyathi matin or dhako matin kata dhako maduong' ni ok min go ywa ite ni ok odhi ot machielo cha. To ot machielo moko dhi jaduong' ni be neno. Koro emomiyo doho masani gin doho moko ma chuna to onge bere igi, onge kwe doho masani. Doho machon ka ne nitie bergi nikech ka doho machon cha ne nitie tiyudo ni kama onge gi cham to ma dhi tuomo ne bel miye mina chieng'
kaw bel moro an go kaw winjo ni onge chiemo omina wino biombano moka idhi regi momiyo do machon cha ne ber manyathi maya ode ni nogi pogni ma od mino matin ma od maduong' ne gi chiemo kanyakla ma miyo bed do machon gi do masani pogruok lach e kindgi ahinya. Gi sani jaduong', bende inyalo chiwo paro ne ng'ato mondo mi odonj e doho? Sani kaka koro aromo ni do masani ok ayie ni ng'ato bed e doho nikech onge dala mantie doho mantie kwe. Emomiyo sani neno ka joma nigi dogo thothgi dere mon nyalo weye te moduong' e dala ka kende. Emomiyo advice ni ng'ama nyalo bedo jadoho tibedo doho mana kochuni ahinya ni dhako maduong' ok nyuol. Mae ma koro dhi chuno ng'ato gi thuon ni nyaka obed e doho. To ni doho moko mag raha mok idhi rieyo ni ko maberi ni kel mondo ibed doho dalano dhi dong' nono te. Doho masani akwero ni ok ober, to kopo ni ober to nitie ber momiyo in idhiye tata kwere ok ober. Jowinjona, iwinjo kod iti. Jaduong' otiegowa e wach mar doho ni kendo iwinjo kaka olero pogruok mane ni e kind doho machon kod doho masani. Kik iwe makitudori kodwa juma mabiro, kama bende wabiro bedo kae ni kod Mama Margaret Akinyi. Mama biro leronwa sigande gi kaka nokelo tedo ne jadoho gi thuon. Ne jogo mokiawa iluongowa ni The Golden Voice. Instagram, Facebook, TikTok kod Twitter iyudowa at The Golden Voice Kenya. Ne ji duto mosiro chenro ni wagoyo nwero kamano. Chenro ni deo kodhi nyime maonge un. Ubed gi juma manyangafu kendo wahero uduto te machal.